Jok mane county government nitie gik mabeyo ma gitimo ma ginyalo nyiso jowa. Wan joma nie bunge nitie gik mabeyo mwatimo. Jok national government nitie gik mabeyo ma gitimo. And an kata e buche asebedo kawacho ni wa focus e gik mabeyo mwatimo gi gi chenro mwan godo ne jopiny. Nikech jopiny winjogi. Nitie gima luongo ga ni the silent majority and the loud minority. Jokoko ka gitin. Samoro be iyudo ka ochulgi. In penjri ni to vuvuzela gi firimbi to yudore e kanisa nang'o? Vuvuzela gi firimbi yudore e liel nang'o? En ng'a ma dhi ywak, dhi ywago nyawande to oting'o vuvuzela? Mana kochuli eka diting' vuvuzela gi firimbi. To gibedo ga ji matin. Ji mang'eny gin jomoling' magombo winjo wach. Wamed loso gi ji mang'eny maling' gi kar mondo walos gi ji matin ma jokoko. Apani mano e makosa mwatimo kaka josiasa. Erokamano.